Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kowo Kisii kwa Ramogi oduga ne keno Nairobi ka kama duol lama uchung'ne ng'iyo kaka obila tiyo IPOA koro sundo mondo wibi migeyo teko mar kaundamo mar chik ne obila ma giyudo kod ketho. IPOA bende oseyo bad migawo mar obila ma Senotelia kod Jafet Koome kuom rocho tije bang' miyogi lipot ma obam ewi nonro magitimo magino yangore kinde mane IPOA ochopo nyim komiti mar twak masani winjo pach jopiny. Jafwambo marwa Eric Owenga ne ochopo Bomas of Kenya kendo losonwa report machal kod ma. Kwayo teko mar kawo ne obila okang mowinjore mar chik ponono ni oyudgi kod ketho moro amora. IPOA bende dwaro mondo omedgi tich ahinya mar ng'iyo kaka bede migepe moko mag arita kwe tiyo. Jakom mar IPOA lero ni migepe mag arita kinde duto othoro tiyo tich achiel to obila ema kinde duto ema ginono kosa magitimo gino makoro nyaka loki. But even as you lament lack of prosecutorial powers, have you cared to understand that you can institute private prosecution? For us to be very effective, it's important that IPOA be entrenched in the Constitution as a Chapter 15 commission and its mandate spread over uniformed services in regards to civilian engagement with all uniformed services, of course, except the defense. I know Honorable Hassan has indicated that we shouldn't be given prosecutorial power. Truth be told is that the more people review the files, the more the delay and justice is actually both for the police officer and for the people. Kama timar Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah sechego no keto IPOA etago maliet mar chiwo ler kaka gisobedo hagitiyo kinde mokalo. Kata kamano IPOA nowacho ni dwaro margi mar chopo ratiro okosebedo mayot kendo gore Lwanda kaluwore ni obila kinde duto mino badgi. We sometimes encounter bottlenecks because this laboratory is under the control of the DCI. The DCI, to me, and I want you legislators, is part of the NPS. He is under the command of the IG, and he cannot be independent. He denies or they alter the evidence because they have to give us the report. Kaka okang mar chopo dwaro mar ogirimiti e kind piny Kenya gi Haiti, chenro mar kowo maromo obila 1,000 sani ni okang mamalo ondamo mabende igeno ni en mar kelo kwe e pinyno. Kata kamano IPOA nolero ni onge teko mar ng'iyo kaka obila biro tiyo kata kedo gi jopiny ma Haiti. Kabende ne ginyiso luoro ewi ikruok mar obila ma ibiro tero e pinyno. We are very concerned about the welfare of our officers as they engage or live for Haiti, and most importantly, training for them to be able to carry out the duties they are required to do while there. Kinde ng'anyo mar pingo piny owacho mar Kenya Kwanza mahigani, IPOA nofulo ni kwan oganda mane oito ngimagi kinde no ne gin 57. Ka Nairobi nowito oganda maromo 20, Kisumu nolalo oganda maromo 33, kaka Kakamega nowito oganda maromo 2. IPOA bende nowacho ni sani ginono buche maromo 237. Gino ma IPOA oseyo mokalo. Why would a professional police officer continue to inflict injury to somebody whom they have already subdued? Kweth mamoko mane ochopo nyim kamati maduong' mar twakno gin kaka jodak ma Wajir mabende sundo county margi mar Wajir South, maendeleo ya wanawake, duol mochung'ne riwo wi oganda NCIC e kind mamoko. Eseche migeno ni kamati maduong' mochung'ne weche mag twak biro tieko kawo pach oganda odiechieng' makiny, odiechieng' makawuono paro mar bero kaachiel kod timo lokruok duol mochung'ne yiero e thuru kana kwako twak makawuono kaka okang' maneno ni yiero makinde mabiro ota e yo makare. Eric Owenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County.